Ya kufosiwa ununue nyumba ingine. Jodak ma Changamwe e kaunti ma Mombasa modak e udi mag National Housing Corporation odar okinyi ma kawuono mondo mi ochiw thuolo mar gero udi ma nengogi ni piny. Chenrono noweyo komuk udi maromo 80 kanochung'ne kod obila. Jodak go ne oyudo buok makende ka giywak malich ni wachno pod ni e doho kendo giseyo okang' manokawno mar darogi ataro mar chik. Koro giduong' mana ka onge kama ginyalo dhiye ka mwandugi bende giwacho ni nokethi e kinde mane ikawo chenro ma kamano ka nyithindo bende korka oyawo sikunde. Nodar jodak e lowo maromo eka 5 kendo sirikal chano mar gero udi 1,000 e lobno. Kwa sababu koti ziko pale kwa sababu ya kutetea wananchi na kutetea watu ambao wameenda kutafuta haki yao, lakini sasa sisi tuko kotini na tuko hapa wanyonge, wajane, mayatima, lakini serikali imekataa kabisa, kumaanisha kwamba koti hazina muhimu saizi katika nchi yetu ya Kenya. Na hata kama kulikuwa na haja ya kubomoa, ingekuwa ni vyema wananchi wapewe nafasi ya kutoa vyombo vyao. Naona hata hapa nyuma yangu kila mahali hapo ukienda estate vitu, watu wakina mama, watoto nini, hata wengine wana watoto ambao wanatoka shuleni, sasa hajui atakula vipi. Tulipoamka hivi tuka hapo nje kulikuwa kumejaa mapolisi na watu wengine walikuwa wamejaa hapo. Sasa tulipotoka nje tukanini Ludoze ilikuwa imesimama tayari hapo. Sasa hatukupata nini, hatukupata uwezo wa kutoa vitu. Sasa tulipotoka hiyo nini ikaanza tayari kubomoa. Sasa kila kitu iko hapo ndani na imenini imebomolewa. In our master plan, we intend to do 1,000 units in those 5 acres. So you can see we are removing 84 and doing 1,000 units. That is part of the affordable house plan to make sure that we create more units to have more people having a decent and cheap accommodation.